8 dwene. Jatend migao mar thieth Aden Duale osidayanga komiti makoro biro rango gope osiptende bandho sirikal ka owuoke mane en aguch okumba mar thieth NHIF. Duale ochiko komiti no mondo omi otim nonro matut ewi gope maler margi kata maler margi okoyangi kuonde thieth mano chiwo thieth ripode mag gope mawuok osiptende mabandia e kind nonro moko. Jafwambo Cynthia Onyango nigi ler. Sirikal mapacho ka kokalo e migao mar thieth opayo kendo chako timo nonro mogidore ewi gope mag NHIF e kind dwe mar 7 higa mar 2022 nyaka dwe mar 11 higa mokalo. Oketo ayanga kamiti mo meeting mar bidho kendo yango gope mag adier kod mago mag nyawawa. Jatend migao mar thieth Aden Duale owacho ni ma en mar temo fwenyo ka gope maromo bilion 33 ma sirikal nigo gin mago mag adier koso moko kuomgi gin mothedhi. Your first mandate is to scrutinize, verify the authenticity of all the pending medical claims. You have a function of establishing a clearly defined criteria and a robust framework for detailed claims examination, analysis of such pending medical claims with a view to make a determination on the genuineness of each or otherwise. Duale mayande ukawa pis kuwu kuom Deborah Barasa kendo singo marakore kod johala moyango ledhi kod mibadhi kaka tijgi mar lal kod omenda mar japiny. Unyiso kamitino mondo rango boke duto monyiso kit thieth ma japiny no yudo. Rang'iny mar osiptende manochiwo thieth, nonro mar jatuo mothedhi, kit thieth moko puodhi, kuonde thieth manyawawa moketi ni dwaro chudo ewi thieth mane gichiwo e kin nonro mamoko. Reportedly offered services without valid contracts or outside the scope of their contracts. 2. Facilities that offered services beyond the hospital level and capacity. 3. Doctors claiming against services outside their areas of specialization. 4. Exaggerated invoices and billings that are beyond the applicable tariffs. 5. Reported cases of manipulation of member records and their dependents. Duale bende okwayo kamitino mondo chiwo kenge mowinjore monego kaw ne duoko magibiro yudo ka geta maduong' owacho ni en mar yango mibadhi mokwako kumba mar NHIF. Nyiso kamitino ni obiro dwaro duoko ewi dweche 3. Make recommendations to Ministry of Health on the necessary actions to be taken for satisfactory disposal or settlement of the identified pending medical claims. And lastly, propose reforms or measures that will ensure or prevent the recurrence of unverified or accumulated claims in the future. I want to confirm that all genuine claims of healthcare providers will be paid, and this committee will be held responsible for the payment made to services. Jakom kamitino James Masiro Oje oyango ni gibiro timo duto madwarore mar kelo duoko mowinjore ka ochakore kod goro kenge mag kedo kod masira mapuya. We will be guided by what is called risk-based approach to our work because it is time-bound. We would be desirous to examine 100% of the bills, but subject to the time before us, we have to be smart in terms of designing what I'm called risk-based approach to our work. Magi duto timore kinde mageno mar japiny en mar sirikal chiwo chenro makare mag thieth kokalo okumba manyien mar SHA ma osebedo ka yudo seyo kowuok e konde mopogore pacho ka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Dakan Paroko Adek nyakoro mga juang bang sa chilo mamidhiambo chendo